Arwaki ni machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moge jwang kawuono mesa mar ohala gi mwandu wadarango ohala mano ma itimo kod jal miluongo kani Eliud Onyango mawuok e kaunti ma Homa Bay alwora ma Kabuoch. En ohala nyakwara moge jwang mosetimo kuom kinde sani. Ahinya kae kotiyo kod nyamburko mare ma bende otiyo godo nyaka e ot. Obedo kako tayo machal nade. Okumba mong'adone osebedo ka konye yo mane. To mor mane ma bende oyudo ka otiyo kako kod okumba mar CIC Insurance Group mano mar Motor Vehicle Insurance. Wawinyane sigande. An nyinge luonge Eliud Onyango aja Kabuoch Karading ma North Kabuoch Ward na Homa Bay County. Koro anda Eliud Onyango CIC na romo go mokwongo March 2011. Kaka nwa romo nobedo kama ne bank of facilitator e yudo pickup nitie dala kam ni KBP white pickup L200. So bank kano facilitator kuro kadhi omo kose bid up the whole thing was bid approved. To kuro gaido ka gini mana gikona na insure gi CIC. So that we started in 2011. Kuro from 2011 to kani ma pick up gimto kama kumonge ka binanda CIC. Then kapod wana watch mto kano I've been lucky, I've not had any serious accident. Onge gimo sa timore malicha enya but windscreen kano tore ne replace mapio pio. Kuro bange no kendo ka kuro county ochakore. Kuro ka kuro CIC obiro mo bei maber. Kuro ang'ado kod gi lune medishwa. If I can remember, na ngi motive no once less than 2 weeks ngi say kiyo no no crack. Then ngi kwa na go picture. Tell ngi then less than 2 weeks they had already reimbursed me because kana nyiso ni kiyo se crack so gikora ni kara. Wa ni wa process pesa. Tadia keto to giro na pesa. Kero gimana nyalo wacho ni anto gi CIC asede kod gi maber ok dang achagi be nikech kang'iyo weche joma chiwo okumba mag thieth gi malong'o en CIC nikech ndalo moro jaot odhi thieth Nairobi to ne ok wang'eyo ni kanyo be wadhi yudo ka CIC jogo tiyo register gi CIC but wayudo ka en kuonde mang'eny ka CIC ka in go kati in mana Mombasa area no you'll get to thieth machiegni kony machiegni kendo en okumba motegno mopogore gi mamoko ma samoro nitie moro ne my wife odonyorego gi mtoka machielo ngidhi kinyido ni gino noseloro onge. Kuro CIC ana nyalo mana wacho ni CIC en achiel kuom joma chiwo okumba mag weche mag mtoka kata udi ang'o everything project en gima ogurore ma onge luoro kata ka intie. Luore gi midwaro cover midwaro nikech inyalo bedo ng'ama kaluore kaka in king'iyo ni kituo tineno mana ni inyalo bedo gi inpatient cover kata mar 100,000 mani ibiro chulo pesa matin. Kidwa bedo gi inpatient ma 500,000 ibiro chulo momedre. Kibedo gi 1 million bende chulo momedre madhi kaka like an gi inpatient mar 1 million chulo 109,000 rutingo outpatient gi inpatient. Koro kinyal gombo mondo ibed matuo mondo dhi ginene mondo CIC odhi ochul pesa kanyo madona en encourage ni kik ichul pesa mar thieth mondo idhi imanyo osiptende mamoko ma iriambe matin tin ioro barua. CIC nigi osiptende mag register go gin osiptende mochung' kar tiendgi
ma ok apar ni ukora ilago bede, but they are prompt and good. An gima ng'eyo ni pok awinjo ka giwacho nang'o ni osiptand ni ok idhiye. Gimiyowa list mag hospitals teme the entire country. Makata dhi abedo mana matuo malaba. Kose kidil lweti kama to dong wan gi identification code. Ing'e ni niliyudo nyango i namba kama imi mana thieth. Koro kar nyalo ng'ato pesa dang' ok wach ni tek kata ni ng'eny. Ichulo kar minyalo chulo. To nikech thieth moro amora ma chando ji pile pile, to ng'ata kochulo gi CIC to nyalo konyore, nikech tuoche matindo midhi hospital tiduogogi gin ema gichendo mang'eny. Aparo ni motor insurance kambi maber mogik man machiegni manyalo konyo weche mag motor insurance en CIC. To aparo ni ng'eyo ema ji ok ong'eyo ni CIC ni machiegni kendo chiwo okumba man kare kendo yude samo onego yude. Ema samoro nyalo bedo matek. Ok dang' awach mang'eny kanyo nikech ok ang'e ni ke jomtoka mang'eny I remember ohero ni kawo insurance mar 1 week 2 weeks, but anyalo encourage joma nitie machiegni at least gitem gikawe mandalo mang'eny matin, nikech mandalo mang'eny no nengo ne bedo mayot. Moge jwang bang' winjo sigana mano mar motor vehicle insurance mano mikelo ni kanyo kod CIC Insurance Group. En kinde machielo mwada winjo ka dipo ni nitiere ohala, nitiere kod tich moro amora mitimo, tin gi nyathini matin mida chulo ne mar mondo minene obedo kod ngima makare mano e wechege mag somo. Kawuono wayudo thuolo matwak kod jalony e kambi mano mar okumba mar CIC Insurance Group. Watwaka kod Ruth Oko. Okono mathoth kotenore kod chenro ni mano mar akademia mano mar CIC Insurance Group. Ere kako nyalo konyi e kindegi ka intiere kitiyo, ka itimo ohala kod gigo mantiere alwora mari. Owinjane kaka inyalo kungo e weche mag somo. Nyinga iluonga ni Ruth Oko, kamoro ni Rongo Kamagambo, but Bondes die church kacha. Koro atiyo gi kambi maduong' miluongo ni CIC Insurance Company, kendo atiyo e department miluongo ni Life. Kendo amor kabisa mondo abed kodu kawuono mondo ateme jiwo ogandawa ma jo onagi ka ginyalo kawo gik mawacho ni kano pesa. Nyalo bedo maber kabisa. Akademia waluongo gi dholuo ni kano pesa mar school fees mar nyithindo mabiro kiny. Koro akademia en school fees plan gi dhogwa miluongo ni dho Kisungu. Koro mae imi thuolo mar kano pesa to matin minyal kan en 2,000. To plan ni en plan makonyo jonyuol nikech ka gikano pesa ni chieng' biro konyogi e maisha mag nyithindgi mabiro kiny, nikech konyo sana sana e school, secondary, university, to kendo inyalo yudo ni nitie jonyuol madwa kawo plan ni kata from primary school. Koro luwore gi kaka janyuol dware, wabiro miye thuolo mondo yier kaka odwa kawe. Koro nitiere gima waluongo ni premium gi dho Kizungu. Koro premium ni en pesa. E kanisa kucho dongo luonge ni offering, lakini kwa duogo insurance term waluonge ni premium. Koro omi janyuol nafas mondo oyier ni en dogomb chule dwe ka dwe, kuso after every 3 months, kuso semi annually kata annually. Janyuol nyalo yiero kako dwaro chulo pesa no. Nitie kendo gima luongo ni sum assured. Sum assured koro en kiwango mar cover made iher kaka parent kikaw plan ni nyathini. Koro mano wawenega jonyuol mondo omiwa kiwango made gigom ni mondo level gi mar cover no obedie. Koro nyalo yudo ni ng'ato biro koni kata ni odwa kata 2,000,000. Koro wabutiyo gi figa mokono wano mondo wanyise ni to kidwaro 2,000,000 mae pesa mibochulo dwe ka dwe. Kendo iyudo ni sum assured no level mar cover ni no luwore gi ik ng'ato
kendo luwore gi ndalo ma ng'ato dwaro kano pesano, kendo luwore gi pesa midwaro kano. But kaka asewache mbele kata, pesa matin minyal kane en 2,000. Koro nitie kendo gima luongo ni paid up. Koro iyudo ni seche moko jonyuol biro e office penjo ni to kakao pesani akano ne nyathi to kiny tija orumo kata biashara na ok dhi maber, ere gima nyalo timre? Abo wito pesa mase kano kodu? Oyo, ok ibi wito pesa no. Gima timore ni CAC nitiere gi gima luongo ni paid up. Paid up oyiene janyuol mondo bi ondik barua, owach ni koro onge pesa mabro oro e dwe ka dwe, lakini mase oro kanyo no wewe obed kodu kanyo, abiro biro kawe ka nyathina dhi sekondari ka maturity cha oromo, ndalo manwa winjore gocha. Koro kitimo kamano onge pesa ma iwito kata siling achiel, ibo yudo pesa nite plus bonuses. En mani koro sama assured chema koro wa spread mondo okava ndalo modong kande te. Koro nitie kendo gima luongo ni partial gi full maturity. Pesa ni kise save nikech oluwore gi ik nyathini. Jomoko bo penji ni onego bed naketo pesa ni mar higni adi. Dhiga gi ik nyathi to gi class nyathi. Koro wabro advice kaluwore ni nyathini nie class mane to ene grade mane, wabuko ni okay fine. Ka ene grade 5 kare save for ndalo maromo kama. To nitiere jonyuol be mabiro ka already gin gi ndalo magidwa ni gisave pesa ni. Ng'ato bo biro koni ni adwa save for igni 6, adwa save for igni 7, but iga matin wanyalo save pesa ni en igni 5, to maduong' en igni 14. To ng'ama nyalo kawo cover ni ne nyathi en ng'ata ma jigni 18 to gi jigni 60 ka wadhi mogik igni 60 uyuni mondo ibi kawo polisi ni. To kendo polisi ni kikawe idhi keno mondo chieng' yud school fees mar nyathi. To kakite itimo keno no, life ni ngimani be obedo covered. Obedo covered ni ka janyuol anyalo wacho ni kata oleng'o lewe, Nyasaye nyalo kawo ng'ato sasaya. Koro ka janyuol odhi, nyathini bodong' chien ka, to ere kaka obudhi sikul. Koro kanye miyudo ni kambiwa maduong' miluongo ni CIC kamin. Obiro puonjo ni nyathi nyaka university. Iwinjo? Obotero nyathini mana kaka digombo no obedi kane ngima. Ting'eni onge ng'among'e gima kiny. Koro momiyo watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi gibi gikwam gi nyithindo chieng' moro ko gik nyathi dhi sekondari tionge pesa. Nikech ng'eny jonyuol yudo ka ni sechego kochopo en seche mo omanye kata nyadhiange moro kanyo mondo dhi ousi, sechego yudo kata ni kata ng'adwa nyiewo dhiang' onge. Omanyo puothe moro dhi uso yud school fees, yudo ni ng'ama ready madwa nyiewo lobno onge sechego. Giringo kata gidhi e bank mondo gidhi giyude loan moro, ikono gini ok ginya qualify. Koro yudo ni janyuol ainani obedo ni end up gi bedo gi stress mang'eny sana. Koro mondo mi wagol ne jonyuol stress ni, wajiwo gi mondo gikete pesa moro matin dwe ka dwe, nikech adieri kinyuol onge ringo. Mano nyathini kendo chimini ine manyaka ibitere school. Koro wa encourage jonyuol mondo ket pesa, to kaka asewache ni en pesa matin mogik en 2,000. To maduong' to kendo onge, inyalo keto midwaro kaka ofuku ni oyie kodi. To ka pesa ni omachua, moluongo ni maturity, ok wachule dichiel, nikech ma en pesa mar school fees. Koro nitie kaka wapoge mwaluongo ni partial maturity. Koro tieni form 1 wami itero ne nyathi. To nikech sani nitie kaka wan gi curriculum manyien miluongo ni CBC. Koro wase design mabe koro odonjo maber gi CBC masane. Koro yudo ni nyathi ka donje senior secondary, kech wangi ni senior secondary gin 3. Koro wabo chuli ding'wen. Every year, iga ka iga wami pesa itere school. Then final payment, mano pesa ma biro achien mogik cha, waluongo ni mar university. Wami koro kwase mi mano, to koro dong' neno ka koro period koro rumo. Tiende ni maturity mar pesa mani kano cha osegik. To kikano pesa ni kendo, kisekane mar igni 3, inyal mi loan kidwaro loan. Loan onge guarantor, onge security mora onge ng'abo penji ni kel title deed kata kel logbook.
Tiende ni ka in client to system kacha automatically qualify ka loan kise save kodwa mar 3 years igni adek. To kendo apart from kopogore gi mano nitiere kendo gimoluongo ni tax relief. Mano kendo ichiwo gi government. Government miyo ji 15% mar pesa migolo dwe ka dwecha. Mano en pesa ma free. Mondo o encourage ji o save pesa nikech government bo osefwenyo ni wa olo pesa inyamolo kaka mwaketo. Nikech ing'eni kiketo pesa kata koth chwe kinyi bodo umbrella moro mavul moro miumorigo koth ok bigoi. To kendo kiketo pesa nyithindi ok bi thagore oko kae. Kech kaluri kaka ngima mwaneno oko ka otek ka pesa onge sana sana ka okinyal tero nyathi school to ma nyathi mineno kinyuolo day one. To koro nini kech no kiketo ne pesa ikwamo kode dala ok nya bedo maber. Koro momiyo wajiwo sana sana jonagi mondo oket pesa mondo ka chieng nyathi chope secondary kata university kikuangaika gi nyathi. Nikech ina yudo ni seche moko jonyuol mokao gigi yudo ka ngima dhine gi maber. Maka gik January seche ma jonyuol tero nyithinde school yudo ka gin gi pesa maredi, gidhi bata, gidhi Kenya uniform center, gidhi chulo school fees e bank, gitieko gi restaurant, nyithindo dhi chiemo gidokot. Girit mande oter nyathi school. To ok nyal timore kamano kokichako hatua mar save ne nyathini pesa ka nyathini pod tin. Kendo yudo ni ng'eny jonyuol burito kaneno ni nyathi pod tin orit kata ochope class 5 eko kawo ne pesa ni. Wa encourage gini kata ma pod ni age wanyalo miyo gi education policy wa molungo ni academia mondo gi save gi CIC mondo chieng' moro okonygi nyithindgi obed gi maisha maber. Koro jonagi dagom jiwou ni mondo ubiuka ne nyithindo ukane nyithindo pesa ma chieng' biro konyogi ka gidonje secondary kata ka gidhi e university. Koro unyalo yudo wa e branches mopogore opogore Kenya ka, wane major towns mane Kenya, to kidok komonagi yudore. Wayudore Kisumu, wayudore Homa Bay, wayudore Kisii. Koro inyalo visit, wa inyalo limo wa e branches wa makuondego, to kopogore gi mano nitie nembni maringo piny kae. Inyalo gonwa simu kata inyalo oro SMS e nembnigo, then wabro konyu kamoro amora ma untiere. Erouru kamano. Jagora Moga Jwang' wasewinjo sigeni mago mag rito mwandu kalure kod okumba ma ikawo e weche mag geche kaachiel koda kamago mag somo. Akawiye masani kaduogo abiro ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Ei dwe mar abich, wabiro timo nyasi mar dhialo World Adventurous Day. Kaluwore gi thor wach ma owacho ni wuothuru gi yie. Wan duto te, wan nyithindo, wan nyithi Nyasaye, onego wawuoth gi yie. Riwruok mar Adventist Youth Ministries gweli mondo iriwri e wuodhni. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi ndani ya mzabibu. Wan kanyachiel wakelo lokruok maber. Wakonyo ji mondo obed gi winjruok maber gi Nyasaye. Club mar Adventure mwapuonjo nyithindo weche mag somo muma, memory verses, ipuonjo gi weche mag wende. Club maber miwuoro. Riwri kodwa e pidho tieng' mabiro, wuotho kuom yie. Machiegni kendo Nyagora Moga Jwang' e chenro ni mar ohala gi mwandu en mor mara ni pod ikete e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kendo nyaka sani inyandiko nogo kal SMS line wa main 33600 e mbui mar Facebook kaachiel koda kamano mar YouTube. Imiyo paro mopogore opogore kaka unyalo keto chenro ni obini e yo makare kamoro amora ma intiere.
Kawuono Nyagwara Mogejwang' emesawa mar ja ohala mar juma wadarango achiel kachiel ohala mago mag uso gige ma itiyo godo e lupo kata kilua mopogore opogore. Kaunti ma Migori wayudo thuolo mar twaka kod Charles Okongo. Charles Okongo osetimo gini kata ohala ni kuom kinde malach nyaka sani. Oyudo mor kanye ohala ma otimo. To kawuono wayudo thuolo mar twak kode nimar kokalo e tijeni oseyudo thuolo mag twak gi jok moko mopogore opogore. Mano kotenore kod wechegi mag ohala. Nochake yo machal nade, to dhi kode yo machal nade. Charles Okongo, ja ohala masori e kaunti ma Migori, e ja ohala wa mar juma. Nyinga Charles Okongo, Auda Dongo, ana uso sorika, auso gige nam. Ohala ni koro an kode ka giga 25. Paro mana bedo go mondo mi achak gigi ne wan e sorika. To sorika mokwongo achako gige biashara mar gige duka ma kiosko. Koro gige duka mana chako gi nachako gi to naneno ka no gidhi na kiwango mana dwaro. Ne gibudho kendo ne gi expire. Ni kuop ne wan gi johala madongo ka. Toke awacho no oyo pigi ne adwa keto ne gimoro ka manyalo dhi mok expire pi. Koro achako kelo gigo matin nyaka koro achopo kiwango ma koro ji nyalo ana maboyo ka biro ira ka mondo aus ne gik machalo kamano. Sane to joma de her ma wenge gi de more kuoma ni na chake maber. Koro gembe gi chak timo ohala ni. Akwagi mane ka gitime to gitime kiwango moro machielo ni kuom sani koro gik moko koro nengo gi odhi malo. Koro miyo kochake to ochake gi pesa moro ma ata fadhali kik ochake gi pesa mathin. Ko ochake gi pesa mathin to pod odhi mapodho. Pogruok mar ohala ma seneno nyaka nyachake kaunti ma Migori ka en ni sani bei mar gik moko modhi malo. Koro miyo ohala ok tim maber. Pesa ok donj. Idhi wero, iwuok ni dwaro box 5, tiduogo box kata mar 2. Ido ka bech moko sut. Koro kaka dang tim mang'ono, kaka dang kel box moko ma ata fadhali. Koro momiyo menyo ma Migori buko kaunti ma Migori odok nwa piny. Ne ko pesa onge to gik moko ni malo. Ohala bende ino luoro ng'e mang'eny. Idhi e bai madh kong' itim ang'o. Samoro mago effect manyalo miyo ohala ok dhi maber. Koro miyo sami chake ting'eni koro nyaka ibed abeda gi ni itwe chunyi kabisa. Momiyo ang' odonge, momiyo kik ang' igori piny. Kata yoro matin tisike. Tiyoro matin tisike gi ng'wecha. Kinda ma jo ohala nyaka bed ni timo chalo kama. Kik chunyi tho ni nyidhi wero to kiyudo ohala mane chunyi wacho ni dhi yudo cha. Beda kode gi ng'wech ma pile. Chieng' moro yudi chieng' ilal. Chieng' yudi chieng' ilal. Koro ok nyam mi tim ang'o iwe ohala. Ohala samoro dhi ilal, samoro kiny kiduogo iyudo. Koro toke to jakinde makeyo. Seche madok piny talamo ma Nyasaye gi kinda. Tang'iyo ni to kama weyo moka kelo. Tadhi aomo machielo cha. Nyalo miya move on. Ka ng'iyo macha ma dwa mondo afel cha. Tachaka ng'iyo moro maka kelo to nyalo chako miya kora move on. Kawuono odiochieng' ma wawuoyo gi Joramogi kani, ng'ama dwa ni mondo chak ohala, kik chunyi tho. Ohala en gima ber ndikori kendi. Ma onge ng'ama chungi makata sani ero tibano magige nigo, tichako wuothi dhi mashghuli mo machielo. Onge ng'ama ng'ano dhawni. Koro miyo jowetena madwa mondo chak ohala, wajiu kendo wasau. Tich sani tin e Kenya, mohandi to nyalo konyi moloyo tija manya ma andika gi. Koro miyo ng'ama nigi chuny mar yudo pesa mondo chak ohala, oyieni donjo ohala haraka sana. Gik machungo ka to ok dang apandgi gin gik manenre adhara oko ka. Auso low, life jacket, net, manila,
tol lao chiko njauchiel usi kitambi materials mang'eny mantie miuso mok anyal kwano te jogi watiyo kodgi mang'eny watiyo kodgi through jo sim gigochonwa adwaro gima chalo kama tandiko ne kose miya taketo ne gigo ta omiya namba ne tandiko kaka parcel tako no namba na som 0793477186. Nyakora moga juang sigana ka sigana ma wakeloni gin mago ma mi puonj mopogore opogore ka ginyalo bero ohandi kata mar jiwi e gigo duto misebedo kanyo ka itimo. Omiyo kawuono ibedo kod rieko ka ginyalo keto mwandu e kinde mitimo ohala e weche mag kungo kaachiel koda ka mago mag neno adier kidieny mabiro oyudo ngima makare kaluwore kod ohala misebedo ka itimo. Bende wawinjo sigana moa kaunti ma Migori. En geno mara ni somo gimoro kanyo ma kawuono nyalo wacho ni adieri ohala gi mwandu okoni ni adieri ohala ma itimo kelo ni yuto manyalo mi mwandu. Tudi koda kero juma manyien wakelo ni welni mamoko wami riekni kaka ibiro chakogi kendo tawi e yo makare oriti masane nyinga Cleophas Olo. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com